nono mondi koso ka okang' ni koro gibedo listed na achiel ariyo adek unu kelo lar dhiura dhia dala mar mondo kata waketu e bwo migepe moko tim nonro matut. Erokamano Joyce, ka chako wacho ni onego wang'i mokwongo sama iloso kembe mag sirikal. King'iyo gimiluongo ni state corporation chapter cap 446 wang'e ni to ang'o miyo kembegi olosi mokwongo. Kembegi losi kendo sama iloso kembegi imiyogi mandates, tije maber ka gitimo machiwo negi thuolo mar konyo jopiny. Nitie pogruok e kinde gik ma gitimo under the establishment mabro miyogi pogruok ka bedo commercial or non commercial namba achiel. To mondo paro mar sirikal mar ariyo iyudo ni mondo mi kembegi okony jopiny, nitie migawo moro kendo miluongo ni State Advisory Committee SCAC ma tije en ng'iyo ni kembe mag sirikal gi okang' mar performance management margi, okang' mar tich magitimo ne jopiny kata delivery service mag delivery gitiyo maromo nade. Iyudo ka under section 27 mar State Corporation Act chiwo miyowa kaka kembegi onego bed ni nono mondo mi okony. Recho wacho gimoro kaka ni nitie mibadhi kata nitie mibadhi koso nang'o. Sama oyieri jatelo kata e paro mar sirikal en ni kapok omiyo ng'ata tich kata kosemiyo tich to kata kaka chal Ramogi kar ka nitie gimoro ni induction mondo mi watrain to realign yourself mondo mi deliver on the services mar kambi. Sirikal osekawo thuolo maber monji ka oyier ng'ato board to nitie gimoro ni mwongozo mwapuonjo ji ni to mwongozo ni ere ka jotelo mokete kembegi ni ber ka tiyo, ere kaka wayudo sustainability, ere kaka wabedo gi performance and all that. Koro e paro mar sirikal iyudo ka agenda nitiere mar kero kembegi te gi rule mar ng'iyo performance mag kembe mag timo. While mago setim tete kendo ma jo SCAC osegolo report, iyudo ka moko are not still able to deliver. Number achiel, either can commercial wangi competition from private sector may be affecting the performance mag jogi, or lack of budgetary support from government they realize their mandate fully. If this pushing on them for long, maybe we are not able to realize the objective mar state corporations kind. Tada wacho kendo ni in the long term why don't ni mondo mi sirikal ostem matek mondo mi wajiw tich mar kembegi over 10 years kata 5 years wasetemo kata budget reforms ber ka kembegi loso strategic plans and kaka gida wuok again to mostly for example ana wuok e piny mana wendo iyudo ka piny kambi kanyo luongo ni Sony nyaka ne gere king'idhi books mag accounts mare tidhar mar Sony poloso pod en gi loans nyaka mar gowi manochiw kigere godo. Koro ere sustainability report ma wan godo mondo wa rejuvenate operations mag company. Kaso sirikal wacho ni waket privatization committee man commission mane tijgi en ni ka jo SCAC osegolo report under their mandate under section 26 and 27 mar State Corporation Act, ere kaka wada ng'iyo ni mondo wajol kombegi to wedo moch mane wetenari wacho ni one wantie gi moko ni duplication of roles. Wedo ka kembe moko timo the same roles to wedo ka kembe moko in as much as gitiyo kwa quantify kata kwa pimo gik magikelo ne piny to wedo ni wadhi at a loss. Gimomiyo wadhi at a loss en in as much as ni ogi loss profit kata ogi nuengo manya konyo gi mondo mi gitim tijegi pod wedo ka under parent kech kebegi loss under parent ministry mo motelo negi agine boy kata tie under sagas agency government agencies gigoro msachgi kum ministry mora mora. At the end of it pod ministry bro ngene hangi dhano 1,000 wero nyaka state agency mogol mok yud nuengo manya konye mondo mi otima nade oticha salary pod dhi kacha. Koro boydo ka wasedhi kembni moko ma in kanyo idhi tich
to gimitimo onge, chai bo madho, lakini there's no onge output midwoko ne kambi, lakini msachi to biro. Koro and on the process mar rewogi is welcome. Process mar usogi be is welcome, nikech kwa gole because